Jogweng' ma konyo mayudore kanyo e kar chung'o bura ma Kisumu West odiochieng' ma kawuono niendi ne obago ne odhi romo kanyo endo kod apisi mochung' ne weche go mag ndeke pacho kaendi kama bende ne otelegi kanyo endo kod jakom margi migosi Paul Akeyo kadwaro margi maduong' en mar mondo mi ne chulgi pesa mar lopegi maromo kanyo e ka 880 ma bende notigo e gero lap mar ndeke higni ma okalo chien. Korka kore meneja mochung' ne weche go mag lap ndeke mar piny Kenya mano kanyo migosi Felix Wanga osingo kanyo ko mar koro biro tero ywak jopiny goeko e nyim jotelo mochung' ne lap ndeke pacho kaendi mar mondo koro mine kaka biro konyogi kata ka biro chiwo negi chudo mar omenda mar lopegi ma bende nogere lap mar ndege ma pacho kaendi. Biro ka kaka Jokogony mobiro lao weche ma gidwaro mondo giwach gi jo Kenya Airports Authority kendo waseketogi maler ne gin machiel monendo kuongo en wach mar yudo ne nyithindwa machiegni kaendi tich manyalo yudore. Mar ariyo nende en kaka konyruok wanyalo yudo kaluwore kuomgi gi mpango margi makembe mang'eny konyogo jogweng' man kodgi machiegni. Mar adek en mar land compensation ma wawacho nosebede e court koro kanyo rumo to nyaka ne wawuogi wabi wapenjgi nikech gin emane wayalo kodgi. Ka koro setim wagise wacho kodgi kendo giyie ni gibiro duokonwa gigi duto e yo maber ka gise tudore gi jogi man kucha kendo warito machiegni ni gini mondo losre mondo jopiny chunygi obed gi kwe. To gima duong' wawacho ni wabed gi kwe nikech ka wan gi kwe to kwa biro ir jo sirkal kata jo Kenya Airports Authority mwawacho dhok achiel to wuoyo bedo mayot moloyo jomoko wuoyo koni jomoko wuoyo koni. Iluonga ni Felix Wanga an manager mochung' ne airports bantie Western Region. Kawuono ne wabedo gi romo gi members mag Jokogony Land Council Elders about ji prochiko gadek ma osain mobiro moromo kodwa e gibiro e yor kwe kendo wabedo gi romo mar kwe. Issue mokwongo mane giwacho en issue mar nafas mag tich ne ojende mawuok e alwora mar Jokogony kae. Mar ariyo issue magiwacho mar support ma ke nyalo chiwo ne alwora mar airport kae, the corporate social responsibility. And issue mar adek en issue mar pending land compensation. Koro wawacho ni giduto magiwacho wakao kendo waketo kanyakla watero ne jotelo malo. Wan gi National Land Commission, wan gi Ministry of Transport, gi Ministry of Finance ma our CEO will bro mbeko godo mondo wang'e to yo ma jogi wacho ni wanyalo sepa piyo marom nade.